Erokamano nya Jared Oundo. Ilero weche gi mang'eny ahinya. Yes. Kendo wageno ni ng'ama ne chiko ite ka winji ne winji achiel kachiel kokalo Ramogi TV kendo winjo weche gi kaka iwacho gi kaka giluore kaka gimedo dhi nyime kaka gimedo wuok. Gima timore kaendi Oundo. Yes. Ji penjo ni tich mar observers keto yiero bedo mayom, bedo ma onge kod lweny, bedo ma ji oyiego, bedo ma demokrasia mane wacho cha. Nikech unu biro okang'e ni weche mag observation kata keto wang' ma ok mbalre e chenro mar yiero. Chakore karang'o? Timore chieng' migoyo kura. Koso chako gini e kinde molandi ni nitiere yiero to chako ng'iyo ni IBC timang'o to jochung' ma dwaro kombegi timang'o to samoro kata joma ochung' ne chiwo arita timang'o nikech yiero ken mano odiochieng' yiero kende. Yiero chakre mabor matin. Election observation kata keto wang' ma ok mbalre e yiero chakore karang'o to gin ang'o gine motimo mareno ni yiero bedo free, fair and credible. Korango yiero chakre ga mapema, so that's why kineno badge mara ondik ni long term observer. Ukichak the day of election. So election involves preparedness mar election kaka uikre, kaka jibo campaign, jibo loso gujo piny, kaka joma referee mar election ntie kaka for this case in Kenya wan IBC, kaka jo bende serikal vyombo vya usalama, kaka piny owacho kaka gitimo gikgi, kaka obila gir kaka gi handle jo piny, bende kaka even in election stakeholders mang'eny wantie jo piny, wantie sponsors, wan kaka party, even the party primaries bende warango kaka otimre. Bende court bende nitiere kaka gi manage. Is the court fair? Ntie corruption kuchande ama in joma they are free out of corruption kaka girango. Kaka IBC bende even the time magi now declare the 90 days of the campaign, but election doesn't start from there. That's why even now the ones that were accredited this year now with the new formation mar commission mar IBC currently in full mantie gi chairman go commissioners go secretariat give me job observers authority gi credit gi mondo gi the rank ombol mondo gi rank yiero koro is that preparedness kendo gigolo recommendation, and that's why nyaka gibed report observers wagolo report, the report ma jo piny bende rango ng'en ma notimre. Ng'en every election kila ng'ato wacho ni ma otimre kama motimre kama, but koro wan gima koro the observers orango which they don't take sides. Ingeni during election kaka agents gibo wacho story malu record everyone will tell stories according kaka gidwa mondo obed ni kigora auchiel kikete kama en auchiel kikete kama en ochiko koro lure, but koro observers girango ken auchiel en auchiel ken ochiko en ochiko koro chako kama mapema. So there's that long term and there's observers me accreditation few days to the election. Koro local is as much as international observer they have their say ngato neno rangi mamsungu wacho manga maria kabisa, but normally wanjura tinge mwadaka waneno wachako observe, and this is out of passion oktimega nikech ngato dhi chuli pesa fulani, but normally some of course observers they are paid, of course also the team election observers kiongo resources nyaki worth from one station to the other. Like for example this one one election Nairobi kaka Riobangi, one go Gunja, one Malava, one Kisa East, one go Mbere Kuchande, one go Coast Magarini. Koro you had to move around, like for instance the last election. So of course the other observer group that will maboacho new one will concentrate on this particular area. Like last election, one of the Jubilant Stewards was one of the biggest observers committee, and one got a lot of observers on the ground. So we were not able to cover all the 47 counties, at least we were able to cover 36 counties, which was too big. Then Morobe Ndiwe and
jomoko ba nitie jomako ma oroga kuonde te lure gi resources ma gintie, kwa mfano kina LSK nikech lawyers ng'eny ineno, alafu nitie so normally is not really thorough kaka ginini, but at least moko temo, I'll temo a lot of it, and even the election the commission itself, the election commission appreciates gima observer timoga, and the respect ma gimig observer, and even the security agents obila kadhi kobiro konena na kin badge mar observer, and of course it's indeed genuine to give me all the freedoms me as far as your responsibility and rights are concerned. Okay. Jared, king'iyo yiero ma adundo